Thothne oganda Luo osebedo ka pidho dhok to ng'enyne mana mago ma bende kelo negi ring'o. To kawuono en odiochieng' mopogore kaka an kae antie Homa Bay County, kamoro ni Shauri Yako. Ma bende adhi romo gi japith kendo japur miluongo ni Jacinta Otieno. En gi lony korka pith mar dhok makelo chak. Omiyo odwano nyiswa kopuonjowa gigo ma en owuon oseneno, ber ma en owuon oseneno chakre ochak pidho dhiang' mar chak. Kata kihero inyadendo gi kisungu ni dairy farming. Omiyo machiegni e chenro mar jumani kaka pile ajata chenro iluonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Nyaka Black. Karibu. Kadhi maber. Kawuono wacho na limi. Itimo maber. Itimo maber. Karibu. Erokamano. Koro kawuono ipango nwang'o maber kari kae. Kara kae. Ubro neno dhok kaka japur mar dhok. Alot be an go. Pi be auso. Karibu. Daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Erokamano. An nyinga Jacinta Otieno. Kama wantie ni iluongo ni en Homa Bay Shauri Yako Estate. To ajapur dhok. Atimo dairy. En ang'o mano mijing'o midonje pith mar dhok mag chak? Gima ni mewa mijing'o. Kane wadonjo Homa Bay kae, nandiko chak kamoro. To koro kandiko seche moko okerndi, seche moko ikelo ni okethore opoto. Koro mane waneno to kare ka wachako wan dhok to onyalo bedo profitable nikech ji mang'eny be ne penjo nikech nitie joma ohero gine ma natural kienyeji, nitie joma ohero chak ma kienyeji. Koro emomiyo ne waneno wachako mar dhok to waneno ka wadhi maber. Nichako gi dhok adi? Kana achako, ne wachako gi dhok ariyo. Nachako gi dhok ariyo. To koro adhiya kamano kamedo kaluwore gi market, nikech market kae to nitiere. Koro adhiya kamano makoro nyaka sani. Nitie ndalo moko manani kodgi mang'eny, nitie ndalo moko manani nyaka gi dhok 16. To ing'e be biashara be seche moko inyalo dok chien. Nitie ndalo moko notho to en be naneno mondo a reduce gi, koro sani an gi 4. Isebedo kipidho dhok makelo chak gi kuom thuolo marom nade? Koro mae kama 15. 15. To in dhok ma in godo gin kidieny mane? Kata type mane? Ka breeds, to an gi breeds ariyo, an gi Ashers gi Fresian. To koro kiwango ma gintiere, awacho ni gin medium. Ne ka owad dhok gintiere medium kendo gintiere high yielders kabisa, lakini mara ni gin medium kanyo. Gin ber mage ma in iwuon kaka japith mar dhok aina ni iseneno chakre ni chak pidho dhok from wawachi ndalo mane in gi dhok ariyo gi sani isedhi mbele mi nyisa ni isedhi magi chopa 16 michaki uso moko michaki det gi matin 4? Gine ma waseneno ng'eny dhok nigi faida mang'eny nikech koro kiwewa chak inyalo yudo mo kanyo be mo mareny be inyalo yudo be iuso kata inyalo kete alot e dhok kanyo iyudo mbolea atiyogo e farm kata moko be anyalo uso mbolea. E dhok kanyo an gi biogas, atedo gi biogas. Itedogo kendo kidwa keto right be inyalo nenogo. Koro dhok nigi gik mang'eny. Koro nikech ka atiyo kode e puodho kata ka kikete alot mbolea no, alot timo maber. Gitimo maber kendo gidhi piyo. To nikech aneno ot ma bende igero kae nitie kuma iketo thenge kone aneno ka korka dhok mag chiemo kone aneno ka bende nitie cubes. Ang'o miyo ni yiero structure kata ot aina? Structure ni ne wayiero this design nikech mokwongo ka ing'e en town lotin. Koro emomiyo ne wayiero structure ni. Koro ineno ka piny kae wan gi dhok to malo en store wakano ga chiemb dhok. Koro emomiyo koro kata ka japur maonge lo maduong' koro pod onyalo bedo gi dhok piny to malo iketo store. Koro emomiyo ne wayier design ni. In gi seche ma bende in iwuon ipango ni sani monego bed ni nyiedho dhiang'?
nyaka ibed gi saa nikech kata market ing'e customer nitie sama customer dwaro chak, koro nyaka ibed gi saa minyiedho. Kaka mekagi wanyiedho gi diriyo, gokinyi saa 9 kendo godhiambo be saa 9. Bende nitie chiemo ma in iwuon imiyogi kama ka iyud chak mang'eny? Chiemo ing'e dhok nyaka imigi chiemo maber, gibe gichalo mana dhano kendo gidwaro bedo balance diet, nyaka imigi chiemo maber. Kaka an atiyo gi Bomalods kata Bracharia, chiemo moro miluongo ni Bracharia be atiyogo, tamedo gi Napier grass ogada, to concentrate be amedo, tinde miyo nyaka migi, to sana sama an gi lum motuono nyaka med gi molasses mondo lumno bed mayom kendo mamit, obed gi ladha eka ginyalo chame maber. Ang'o ma in iwuon nisebedo kitimo kata ing'iyo mondo iyud ni dhiang' ma in godo miyi chak mang'eny? Koro gima asebedo katimo, ing'e chiemo nyaka maintain. Chiemo nyaka imigi chiemo moromo, kendo nyaka maintain. Nikech dhiang' kisiko iloko chiemo, kawuono imiyogi ma, kichak imiyogi machielo, nyaka ging'adi chak. Koro nyaka maintain chiemo, kendo chiemo nyaka imiyogi chiemo maber, mamedo gine ma balance diet. Yabe chalo dhano, to ok isiko kiloko chiemo, nyaka ibed gi chiemo ma koro gine samoro amora nitiere. Ok seche moko ati onge. To awinjoga ni dhok ma bende kelo chak gi tiyo gi pi mang'eny. In iwuon itimo nang'o kama ka kik ikos pi kama intie? Pi to gimodho to anto pi ok en shida nikech akunyo pi. Kaka koro magi, inyalo yudo kata dhiang' ka dhiang' modho kata ndope 5 kata 6. Koro ing'e mana ka yani chon ne wang'iyo ga pi, be omiyo ne wakunyo pi mondo kony dhok gi mondo giyudi pi moromo, nikech dhiang' ko chiemo nyaka dwar pi, koro nyaka ibed gi pi moko rum kaka troughs go, nyaka saya nyaka pi obedi kanyo. Koro kamano kaka wayudo pi kendo giyudo moromo. Ang'o miyo karot ma in godo ni nitie kaka okete nafas ka. Ang'o miyo nokiweyo obedo kamoro manono? Koro od dhiang' nyaka ipogi, nikech iyudo ka wang'iyo kata kar chiemo, inyalo yudo ka nitie dhok moko machiemo piyo piyo, to nitie moro be machiemo mos. Koro ing'e nyaka iketine dhiang' ka dhiang' chiembe. Koro emomiyo ipogo, koro nyaka ipogi cubes. Kidok kar nindo kuma gininde nyaka ipogi, nikech mondo koro dhiang' ka dhiang' odonj kare. To aneno gik moko machal ka mattress. Akia gimomiyo imiyo dhok mattress. Ber mane ma bende gigi konyo korka dhok koni? Mago mattress mar dhiang', koro omiye comfort nikech dhiang' ok ober koninde simiti. Ng'ich neno, koro ing'e dhiang' be nyaka gine kidwa mondo iyud chak, nyaka kata nindo nyaka onindi maber. Koro emomiyo waketo ne mattress kanyo mondo onindi maber, owinji that comfort. Alwora ma kae itimo nang'o, ler ma bende nitie ka? Lelo be nyaka watim. Od dhiang' nyaka pile sa nyaka obedi maler. Nyaka obedi maler. Koro gima watimo kaka ineno kaka olose, en kama inyalo olo pi tiluoko gi ywech. Ka gisedhi oko be immediately kosedhi oko tigole gi opawo tikete kasto iluoke. Koro bedo abeda kata odong' kata in sama intiere kae ok iwinji kata ka nitie kata tik moro amora. Koro nyaka bed kama ler, nikech kata dong' kidwaro kata chak, nikech chak dwaro ga ler mamalo. Nyaka chiemo bed maler, pi maler, kata kama gininde nyaka bed maler. Ere kaka in iwuon kaka japith mar dhok ma bende kelo chak, inya fwenyo ni odiochieng' ma kamae dhiang' ma bende in godo samoro dwa ni miye dhiang' marwath? Ok, mano wang'eyo nikech nitiere ka science ma ng'ato ng'iyo. Achiel, tinyalo yudo kogangore ei jowetene. Mano en achiel, ranyisi achiel. Haya, inyalo yudo kokoywak, to ok en manom nikech ka en gi chiemo to pi nitiere to koywak, mano nyaka ing'e nitiere gimodwaro. Mano achiel. Kasto nitiere kaka be ing'iye the private parts, ineno ka nitiere discharge. Neno ka nitiere discharge mawuok, mano be nyiso to kopek, ing'e ka dhiang' pek be nitiere discharge mawuok ga. To ranyisi machielo, wacho ni mokwongo ineno ka ogangore owetene, kasto inyalo yudo koywak. To machielo, tibiro neno ka en dhiang' minyiedho, iyudo ka production odok chien.
Ka dhiang' monjo dhindo kacha koro chieng' no gol matin. Koro mago ranyisi kineno ting'i ang'iya ginene. Kasto be watiyo be gi records. Nikech nitie records ma ing'i ang'iya ko chieng' odiochieng' kamae dhiang' ma kama obiro dwaro kodhi koro ichako bisafe chon. Ichako ng'iye chon. To in kidwaro kodhi nitie kuma in iwuon nidhiye kose in gi vet ma samoro kelo ni kodhi? Koro ka kodwaro kodhi wan gi vet to owaga rongo. Koro ka kineno dalili go tigochone to biro to miye watiyo ga gi AI. Ok watiyo gi rwadh, watiyo gi AI. Kich benefits ma AI be nitiere. To ndalo ma dhiang' pe kata ndalo ma dhiang' nie were. En be obeda ka gi jowetene koso nitie kuma iketo thenge ma bende en owuon onya ninde kata onya ywe kata onya bedo nodake. Okay, dweche mokwongo chakre dwe mokwongo nyaka dwe mar 5 to odak adaka kae. Lakini koro kosechopo dwe mar 6 mar 7 kanyo to koro wagore kae watere kama chielo nikech koro ng'e koro ok odwa disturbance. Wadwa watere mondo kama onyalo yweyo moko ka koro ok onyal chande kasto watimo ne gimiluongo ni steaming up. Koro en to ng'e koro chiembe imiye chiembe mopogore. Koro wawach ni seche ma bende dhok bedo matuo. Ere kaka inya fwenyo ni dhiang' ni kawuono ok en maber to ka dipo ni nitie bende tuoche ma bende samoro thagogi itimo nang'o? Kaka japur nyaka ing'e ranyisi ka dhiang' tuo. Mokwongo ka dhiang' tuo ranyisi mokwongo ibiro neno ka ume chwer kasto be king'iyo kar chak be ibiro yudo ka reduce chak. To ka en tuo kaka koro minyalo neno ka samoro en mastitis mamako thunde cha ibiro yudo ka okuot. Samoro nyalo bedo gi futo mamako gine mano be en giminyalo neno. Koro kineno kamano koro igochone jafeti to biro. Ane ng'at ma samoro diher nochak pidho dhok ma bende kelo chak. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako ohaloni? Okay, dhok kidwa pidho mokwongo nyaka ibed gi chiemo. Nyaka ikwong ipidh ne gi chiemo moromo mondo koro kisekelo dhok nikech chiemo e chak. Koro nyaka ibed gi chiemo mano e gimokwongo. To mar ariyo kok idhi e ot. Iloso ne gi ot kamoro maber magi to ok onyalo bedo oko nyaka gibede gi ot. Koro nyaka ilos ot maber. Kasto koro mar adek koro kok idhi e ginene ng'iyo dhiang'. Kamoro amora ma intie ageno ni yudo puonj ma bende kawuono wan godo to mana ka dhi gi pith mar dhok ma bende kelo chak. Wadwa dhi e break machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore paw tuke. Gor Mahia emomako mpira Samuel Onyango. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher benity. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. Horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. So yes, that's how Nana became head of radio. Just like? Oh
Mumama ambaye mimi nimeinspire huko Nyamondo South Mugirango, huko Kitutu Masaba kwetu, huko Kitutu Chache, wapi ule mama anasikiza Egesa na anasema Nana amefanya kipindi mzuri. Huyo mama yuko Facebook, Cynthia. It was the ambulance guys who were looking for me. My son had hit his head so hard on the cabro. So also last year was so hard for me because I saw people, you know, every time I see parents celebrating on TV, their kids have done so well. Cynthia, I cried all my tears. I was like, God, I have just missed this opportunity. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo mabende pod wan kae gi madam miluongo ni Madam Jacinta ma dhi nyisowa kendo pod olero wa weche madhi gi pith kendo mana mar dhok mabende kelo chak. To ber mane ma in iwuon kaka japith kata japur mabende nigi alode puodho gi chiemo mamoko kata cham moko iseneno chakre donje bank mar Equity? Okay, Equity gisekonya. Equity Bank nikech anyal paro achiel kuom dhog gi na ang'eyo gi loan mana kawe Equity. Kopogore gi dhiang' kata chiemo sama neno ka an gi chiemo matito samoro yudo ka onge pesa ka adhi irgi nitie ndalo moko mane gimiya loan be adhi ang'iewo chiemo ma stock. Koro Equity osikonya kata nitie ndalo moko be ma gijaluonga e training to gidhi gipuonjowa wach biashara ka kinyalo kano pesa records kimitie ndalo moko mane giluongowa e training ma gidhi gipuonjowa. Koro Equity aneno ka osekonya nikech kata sani an gi loan ma surface nyocha gimiya machiegni dwe mar adek. Koro adhi kombere kendo ang'e ka asetieko mano to an gi mpaka dhok adwa mondo amedi dhok gi. Koro ka asetieko mano to mondo achak adhi akaw moro mondo amedi dhok, amedi dhiang' achiel. Manyiso ni nitie pogruok malich miseneno chakre ichak tiyo gi bank mar Equity gi ndalo ma pod nionge kodgi. Okine ka koro bank koro ka yudo konyruok nodongo koro opogore. Yudo ka karo ka in ka biashara dok cheti yudo ka minyalo ringe ti iyud konyruok. Gin ang'o minyalo nyiso ng'at ma bende samoro diher donje pith mar dhok ni? Ananyiso ng'ama doher chako mondo kik jomoko luor ga mokuongo gilwati dhogi to konyalo timo maber koni samoro ng'ato be neno ka samoro pesa no ng'eny kidho gi pesa gi be ok tin. Koro anyalo nyiso ng'ato kik oluor ati wach pesa nikech kata koonge pesa podo onyalo medo member mar Equity mo miye loan mo ong'iew dhiang'. Kasto be dhogi be mabora irito gi maber ginyalo survive kamoro amora. Koro kiki jopur oluor pidho dhogi gi. To iwuon nikech iuso chak, lita achiel sani uso pesa di? Lita achiel auto 100. To mano in gi joma bende rito mari nyiedhi gi yoregi? Kasto market to nitiere kata emomiyo be iwinjo ka awacho adwa amedi dhok nikech market nitiere. An gi customers matero negi e utegi, moko be itero negi kama gitiye. Koro gichulo kaka wawinjore gi customer, nitie joma chudo daily pile pile, jomoko be chulo bang' juma, bang' jumbe ariyo kata nitie joma ondiko gichulo giko dwe. Sama gichuli kata sama gioro ni pesa keni gitimo nang'o? Gin giwegi kibiro iri kae koso utimo go nang'o korka chudo ka? Okay, nikech adwaro ka mondo account nano obed ka joma ng'iyo ga account pesa mondo kata ka kidhi manyo loan to giyudo ka pesa ni donjo kacha. Okay, customer ka obiro to koro mokwongo wawinjore kodwa chula. Koro ko miya pesa tang'e pesa no abiro tere account mara ma Equity. To kata ka en go e simu tamiye tir ma 247 cha to keto na to donje account. Nikendo thothigi star 247 has. Koro kika execute kama to dhie direct e account. Manyiso ni bende iwuono mi discipline mar keno iti? Ni koko dhie direct kacha to koro mondo igore mana ka nitiere gimidwa tiyo kode.
kaso ing'e o boost account be kodhi kacha. Kaka bende iseyudo kony koa e county government? Anto instead aneno kaka anema ginene. Anema ko jogi dong'ino kaka koro ka en vet ta agolo vet moa maboro to ntiere vet ma ginene. Mama erki mana ko government nitiere ma vet. Koro ka county be yaro ka anema kaka giwero be gi jakelo na to koro gineno, lakini be ber nikech ka gin gi jopur modwa neno dhok to ikelo gi kae to gineno, koro ng'ato neno to kare kata kae to kare dhok mag gredi be nyalo timo maber. Iwacho ni mae miyo gi ndhadhu, en minerals. Dhiang' be nyaka bil gi minerals. Inge dhiang' kwanza ka dhiang' ok oyudo calcium, iyudo ka en gi sida mar tielo. Chonge kata chonge ni. Wamiyo gi ma to nitie moro be machalo mogo e be wakike gi chiemo. Koro ma king'iewo onyako wi kuom dweche adiwa ka nang'e morum. Okay, kaka mae ka ang'iewo maduong' nikech gin tiere sizes. Ka ang'iewo maduong' ka nitiere moro maduong' ma kilo 5 ma 5 kilo, mano dhi kata dweche 5 ka ginang'a nikech koro ina to ena kanyo. To gin giwegi ging'e ni entie kae. Ging'eyo kata ka ikibudho matiti biro yudo ka gibiro gichaka nang'o. Ging'eyo. Koro gima nyalo nyisogi ema kik giruo nikech ji luoro dwa ng'ana nyisi ji luoro ga pidho dhok gi yani jomoko wacho ga ti gichiemo mang'eny rito gi be tek. Emo miyo koro nyisogi dhok rito gi ok tek, bora ise luoke mi geng'o ne ticks go okuodo to rite ok tek. Pesa be kik wang'i pesa ming'iewe nikech mogi kirite maber kisechako usa chak to pesa no biro duogo, koro kik ji oluo ji mang'eny yo kete onego pidh dhok. Kendo ka wanyalo bedo jopur mang'eny mane berne nikech seche moko vet samoro inyalo gocho ne ja vet koro koneno ta nikech koro samoro biro panda nikech mana japur achiel, lakini ka un ji mang'eny to koro biro ka chako dhi another farm to koro yot ne. Koro ka wanyalo bedo ji mang'eny koro kik ji oluo dhok gi rito gi ok tek. Rito gi ok tek kata pesa be king'iewe pesa mang'eny kirite maber tibiro yudo nyaki yudi faida. Anto ng'ama nyadwa keto dhiang' to anto namba na en 0729 56 97 67. Okay, namba na en 0729 56 97 67. Gimora amora man gi chakruok ne nyaka romo gi ajwang' nyaka bed gi gikoni. Ageno ni yudo puonj makare ka bende wabro pango odiochieng' moro wachak wadhi walim japur moro mopogore. In kaka japur kamora amora ma intie to diher ni mondo bi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wanosewacho wabro pango safar mondo in bende iyude thuolo mar puonjo jopiny ari adiek to mana kaluwore gi gima in iwuon in godo e puodho kata kuma intie. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien, oriti masana.